Machigni pau tuke Posta Rangers omako thuolo mokwongo e tuke adhula lig maduong' pacho ka katilo mar 13 mag tukegi biro bagi e pew mopogore opogore. James Opondo miwa ler mathoth. Tielo mar 13 mag tuke adhula lig maduong' okayo ka klab mar Posta Rangers biro rwako klab mar Nairobi City Stars e lap ma Machakos. Posta omako thuolo mokwongo gi points 25, point achiel bele jolocha nyadi 20 Gor Mahia. Kocha mar Posta John Kamau nigi geno ni gibiro dhi nyime gi duoko maber e lig kata odoko ne giyudo liet kowuok kuom klab mar Kogalo. The only pressure that we are having is working to achieve our objectives. So the 1 point lead, I think we can still make it even a bigger margin. Yeah, because we have the potential to do so. So I think the second place team has more pressure than we have. We're just going to take 3 points. That's our aim. They are a good side. We respect them. But I think we prepared well this week. The morale in the team has been good. And I think we're just going for the 3 points. Nairobi City Stars komachielo mako thuolo mar 10 gi points 15 bang' tugo tuke 12 e lap mar Raila Odinga Stadium County ma Homa Bay. Klab mar Shabana biro rakore gi klab mar KCB FC kochakore saa 9. KCB noloyo klab mar Murang'a Seal e tukgi mokalo ka loche biro ketogi e thuolo maber e liga. Kikosi kyote kiko tayari kwenye selection, so nadhani ni kurudisha tu performance. Kama tuwezi kuongeza ile performance ambayo tuliifanya juzi katika mchezo wa Murang'a Seal, then tusipunguze. Kila mchezaji arudie ile performance ambayo alikuwa nayo ama jaribu kuongeza kidogo. So nadhani hiyo ndio itatupea uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Klab mar Gor Mahia biro rakore gi Kariobangi Sharks chieng' Jumapili e lap ma Machakos Kanzoia biro rwako Sofapaka e lap Masudi Stadium. Police biro pango Murang'a Seal ka lap ma Buhungu biro bago tugo e kind klab mar Kakamega Homeboys gi Bidco United. James Opondo, Ramogi TV.